Ramogi TV. Familia moro mawuok e kaunti ma Vihiga ni kod luoro ni nyalo bedo ni nyithindgi duto abich mane oter kod jonyuol gi Shakahola ni e kwan mar jogo mosewito ngimagi. Nyithindogo mantiere kind higa 1 koda higni 16 nyaka sani pok oyudie kuonde moyangi ni manyo nyithindo moresi Shakahola. Jonyuol mag nyithindogi Kevin Asena kod min ode nyocha oseresi kangima. Anyuola mag Kevin Asena mano jwango tije mar bedo fundi maloso nyamburko kendo dhi Shakahola Malindi kod jo ode duto osebedo kadangni ka gimanyo joggi makanyaka sani pok oyud ndachgi. Roslyn Asena kod nyamin Elizabeth Asena nigi luoro ni nyithindogo ni ei ji maya 100 gi wiye maringregi osekuny e puodho ma Shakahola. Roslyn Asena osebedo e kar manyo anyuola mar Mayungu mantiere kaunti ma Kilifi ka ok oyudo konyruok. Kapeana list ya majina na picha, wakaniambia madam, hatuna watoto kama hao hapa. So wewe rudi tu, sababu hata hizi picha kuna haja tuangalie because list of names inatuonyesha hatuna watoto kama hao hapa. Kaluwore kod Roslyn, kar manyo joma olalno sani osereso nyithindo ma kwan gi romo 9 e puodho ma Shakahola magi ok onywako nyithindo manokony chakama. Thoth nyithindo manoresgi wacho ni ging'eyo nyithindo Asena kano tang'negi pichni. Walipofika kwa wale watoto wengine walikuwa kweli hawajui, but 2 boys, one of them is around, if I gauge, could be between 10 and 12 years, and the other boy is around 15, between 14 and 17 years. Those are people you can if they give you information you can rely on it. Ikiconnect naona kweli inashikana because the mother of these children alikuwa nyumbani na watoto wadogo wawili, and that is what that boy is saying. So nikamuuliza na wewe ni nani, akaniambia mimi naitwa Eugene, na akaniambia anajua my brother alikuwa rafiki ya anko yake. So mtoto chenye alisema mimi nitakwambia tu ukweli. Wakati nilitoka, by the time nilitoroka, niliacha kama Sila, Paul, Faith and Gloria walikuwa washakufa na wamezikwa. Report mane giyudo e kar reso ji nomedo nego chunygi e wi yudo nyithindo abichgo mong'ere kaka Ashley, Faith, Gloria, Paul kod Sila. The next step is the DNA step. I went to the Red Cross tent and some counseling was done on me, and then from there wakaniambia mimi siwezi chukuliwa sample. It's hard, it's costly, it's devastating. Just losing those souls. They were innocent. They don't deserve that. I feel kivyangu ninaona there were better choices. Ekidegi manyuola rito duoko mar bero mano mar postmortem lito makogi kagiparo ngima joggi makoro dong mana choke. Gloria amezaliwa Mombasa lakini nimekuja kumuona after 2 years. You see? Hawa wadogo sikuwa nimepata chance ya kuwaona kwa sababu they are under 5 years. But for that instance yenye wamekuja wanakuja wanatembea, tulikuwa tuna have a good relationship. Tok yudo duoko mag postmortem, anyuola ni koro kwayo joma chunygi lendo mondo bi okonygi sombo ringre joggi nyaka e kaunti ma Vihiga mondo giikgi. Gie sani Kevin Asena ma jahigni 41 ogeng'ne tesendo bila kamin ode to dhi nyime gi yudo thieth mar obwongo e od thieth ma Mombasa. Gikone to koro jadolo Ezekiel Odero